3 weeks pok ji dhi school kata 1 month. Ka Kibaki nokawo loch to nokelo free primary education. School ochak gerge kanyo mochopo kama koro nochope ni. Wantiere gi institutions ma ok onego bed threatened. Education, health, agriculture. Mana wacho ka. Because sami it threaten japuonj nopuonjo nyathi ng'ato e class, you are killing the nation. Gima dwarore ka en proper understanding ni wanyalo bedo gi different opinion, wanyalo bedo gi paro mopogore e gima timore. To kwa luongore kaka jotelo mar piny mochung' ne sectors ma koro nigi problem gi, to wanyalo biro gi come out with a solution. Wanyalo biro gi paro ma ji owinjore go. Sama jo TSC threaten jopuonj ni wanyalo riembo. To king'iyo jopuonj mosebedo trend in Kenya ka mantiere oko gin ji 300,000 gi wiye. Madi 400,000. King'iyo mosendiki are less than 200,000 gi wiye. Which means ni nitie ji 100,000 mantie oko magombo tich. To mosenuang'o mathin gi be bedo threaten ni gin koro inyalo golgi kapo ni giketo their demand. Onge kama inyalo tiyo ne sirikal moro amora mar piny moro amora. Ka ok in gadier ni tiyo as a permanent and pensionable person, ni tiyo under Mr. Orero wacho ni tiyo under ngo, under intern. I'm running an institution. Antie gi institution ariyo maran. Hospital, mine health, gi school, mine education. Ambe samoro nyalo bedo gi chandruok ma samoro salary dhi delay ne jopuonj ga ma puonjo ge private kata dakteche ga. Gima sebedo katimo nikech ane makoro antie si margi. To be ande an mane moech mar hospital cha. En naluongo the two parties together. Akono gi ni sani gima timore ka wadhi delay kapok wachulo msara. Koro kiki we puonjo nyathi school nikech pok atima ng'o paka chuli. Mano understanding mantie between employer to gi an employee. Gima onego bed ni the TSC timo sani en mutual understanding and agreement ni jopuonj mane nitiere JSS wabeduru piny kaka ukech japuonj ni be parent. Sirikal ne ok obedo gi ma. And again, let me tell you ni ka itimo management mar an institution, nitiere gik mochuno ni nyaka itim, gima ok ochuno ni nyaka itim. Nitie priorities. Kenya ka gima inyowa mago kantini piny ka ok awuondo wang' mweche miorero ni ok wamiyo sectors monego mi priorities. Wakawo gik moko mar not priority wamiyo priority, to gima is priority wamayo priority. Kora nakwayo ni kapok gino dhi mabor, mheshimiwa mantiere e committee mar education, ang'eyo your strength e weche mag somo. Kech kuna mene ya kibiro ka and maybe kitieko siasa kune ma samoro nyalo chaki doke. Kaka in achiel kuom jok molony e weche mag somo kendo osebedo japuonj for all the years, chornwa gini e committee kacha. Kapo ni ng'anyo nyalo konyowa, kisiwuok e committee duogi land kibira ka nitie ng'anyo, mondo mi sirikal ni winji ni gima gitimo cha is not making sense to us. I am a parent. An gi nyathi mantie CBC, an gi nyathi mantie ostieko high school, an gi nyathi ma samoro tiyo. Adwa rate nyathi ja CBC ni nade gima mantie ostieko form 4. I'm killing the one matin ni nikech ok amiye gima namiyo mantie otieko ng'owa mantie otieko school. So an gima nyalo wacho ministry mar education ka, and I hope ni TV ni nyanene mamoko ndike Twitter machop ne president, wadwaro lokruok e ministry mar education. Ekwa dhi konyo the whole situation. Erokamano ahinya ni Mheshimiwa Orero winjo ene komiti mar od bura kaachiel koda ka joma moko ma pod tie oko kama dhi yudo chenro kata thuolo mar dhi nyime kode. Dakika osekalo 6 tok saa 4 wadano wakawo ywa mokwongo kaeto bang'e waduogi. To kiani anani opposition ine komiti mar weche mag somo. Wamaki kanyo ka watu wuodo galang'ane kata weche mag